To kido kido kaonti ma Homabay ero ka ti lokruok. Homabay en kaonti ma kano gola notice no ng'anyo. Tido ka osuri gi team gi ma governor. Luongo e meeting. Iga mokado. Ne no gisore gini daktari wabo promote doctors gi. Tado yise ni onge ng'anyo mose kubedo kacha. Dwe mokado no bro ni doctors tema wabiro bedo promoted. Consultant kuwuok e school bedo gi speciality ni kidonjo Homabay imi automatic promotion to the right job group. Niso ni winjo mar chief officer mosuri gi joge gi governor opogore. Ma giwacho ni gitimo gimoro gitimo. Ma na fwenyo ni embe osuri e chairman mar these chief officers mag caucus CCM chief officers doge CCM ga ministers onego benio someone joba jende kaka ma Kiambu kata mane wan go la kipechon ka kata koro wan go Migori gi nikech mano shida matimore tido ka jowacho ga ni atoma bentie PR adanyisi ka wuono PR ok nya bed ka onge tich. Ana nyisi ni dakteche ma Homabay no bedo promoted. Mako gin promoted to bedo ka gin tiere ndara you go strike. Siaya no mi hope thing bro promote to apani tiere wuoyo pod de mbele Siaya but gimoro omtago jenye ni wach mar health workers mte gi gole tich ka. Giwacho ni onde gi in as ghost workers. Igeni the reality ni there could be a way man keji could be different with what is envisioned in the county. But samikao you teach man TNT golo ge payroll system usually it affect the entire workforce, the entire services mag job in Ghana. Kodo yeni dija ko dia watch mar doho. To sama dia doho no pesa go ne kubeni kete yede. Pesa go ne kubeni go jomo ma medo go county. Kodo mane gimano kwa ne kan gima bena enya. Yeah, but again, the governor must say, governor man give injo. Can governor move and pro workers actually? Kata na lo mas strike kwa mokada no injo. Kwa pala ntiere kishoro moro kama timu beningi yo. To Kisumu. Kisumu en county ma